Penja laktar ko kalera mugi TV kawa wacho ni ngima en mwandu. Kamora mora ma intiere yena mondo miarwa kini machiegni wagoe mbaka wang'iye kaka wanyalo bedo kod ngima makare. Mabro taye chendo ni en Ruth Otieno. Yena mondo miarwa kwendo wa kendo daktari wa obonyiso wa nyinge en wod kanye en laktar molonye weche mage bende en modhi miyo watwak kata topic madoher mondo mi wawuoyo odiechieng' makawuono. Daktari machiegni kende penj laktar. Ero kamano. Agoro kamano kendo nafas machaka yudo kawuono. Aniluonga ni Bildad Okwama, laktar molony korka wang', jaseme, Kadinga. Kawuono wadawuoye wach tuo ma miyo ng'ato ok nen maber. Edho ok onen mbele kata ok onen machiegni, to kinde duto wadwaro ga ni mondo wathiedhgi angolo. Ero kamano. Makwa kete yo machok en ni tuoche kata chandruoge mag wang' manyalo miyo ng'ato dwaro tiyo kod angolo. Kabisa. Mana kaka iwinjo no, en Dr. Bildad en laktar molonye weche kata tuoche mag wang'. Doher mondo mwago mbaka kotenore kod tuoche manyalo miyo ng'ato dwaro mondo mi orwak angolo. Wanyalo wacho gi dhowegi ni refractive errors. Daktari kwacho ni refractive errors kata tuoche manyalo miyo ng'ato dwa tiyo kod angolo wawacho ang'o? Koro kwa wacho ni refractive error, nyiso ni jatuo ok nen maber. Edho ok onyal neno gik machiegni kata ok onyal neno gik mantie mabor. Kolure ge joma be ma osechopo higni 40 ka, be ibo chak yudo ni gin gi koro ok gine, ok ginyal somo. Gik matindo tindo gi ok ginyal somo. Alafu ntiere jok moko be makoro gibo neno ka gik moko gin mo ogo gibam. Mago ema waluongo ni refractive error. Mora manyalo miyo koro ok inyal neno maber. Ok inyal somo maber. Kabisa. Iwacho kacha ni thothne kochopo higni 40 ji thoro bedo kod chandruoge mag wang'. Ang'o ma thoro timore tok higni 40? Koro wachak gi ka ng'ato tin, nyithindo, seche ma onyuol nitiere kaka wang'i tiyo. To korka wang' kaka tiyo cha, kwa ng'iyo, apani wasang'iyo ga korka wang' kata kwa ng'iyo kandi, kuma wawache na ti lens no. Nitiere kamba ma miyo lens cha. Koro seche ma nyathi neno, mondo mine gik ma ntie mabor kata machiegni, nitiere kaka lens cha, o bet maduong', to boch nyalo chako dok. Koro dhi ma kuot cha to chako odok matin cha, ema mi neno gik moko mayot. Seche ma ng'ato chako bet koro oromo 40 years, higni 40 cha koro, tiyo mar lens ni koro ok ti maber. Dok piny. Lens ni koro chal ma bende ti. Koro seche modok piny cha, ema miyo koro ok inyal neno gik machiegni. Ema miyo wawacho ga ni kosechopo ng'ato 40 to chako wacho ni an kaketo simo mabor kamae, koka neno maber. To ka machiegni kamae to ok onyal, mano normal distance, ma 30 cm cha ok onyal neno. To koro mane ma koro miyo koro wachako wacho ni kochopo ga higni 40 to dhi mondo chak check in, kech koro neno tiende ni kinya gik ma somo matindo ka nyiso ni nyaka wami angolo mar somo kichako chopo higni 40. Mana kaka iwinjo no gin tuoche kata chandruoge mag wang' manyalo miyo ng'ato ok nen maber kendo ng'ato dwani mondo mi oti kod angolo. Daktari wacho kacha ni seche ma ng'ato pod tin, nitiere kaka dend kata nitiere kaka wang'e nene yo makare. Onyalo neno mabor, onyalo neno machiegni. To kaka ndalo medo sudo e kaka wang' bende ti, lens cha bende ti, koro ng'ato ok nyal neno maber. Daktari wacho kamoro kanyo bende ni ka ng'ato neno gik moko mobamo. Kang'eyo iwacho ni magi bende gin refractive errors. Seche ma ng'ato neno gik moko kobamo, ang'o matimore e wengene? Koro mano waluongo ga ni kaka kiyo mar wang'i cha en tiere gi kaka ogomo maber. Koro ibo yudo ni kwa wachi na to gimoro bam, nyiso ni side konchiel o slant molo moro cha. Koro nyiso ni gika kande ichako neno gi mobam. Kata mamiri. Koro seche ma en koro obiro gi korka kiyo mar wang'i cha. To seche mang'eny yudo ni mago kendo en gima wuok korka anyuola, waluonga ni genetical, inyuoli kode kata ka familia mari nitiere babau kata mamau rwako angolo, chance ni ibo yude imbe ng'eny.
Koro miyudo ga seche ma wawacho ni ati ng'ato neno ma obam nyiso ni kwa pimo korka kiyo mar wang'i tiere kumoro achiel side achiel moneno ni ento koro kendo obam molo nyawadgi to mano mwaluongo ga ni astigmatism cha. Koro astigmatism no en achiel kuom refractive error mwawacho ni to en momiyo ga obiro gi korka kuma obam mar korka wang'. Wantiere kod picha moro kanya kora Mugia Jwanga ok ang'eyo kinyalo nene maber. Ineno ka konchiel ma wano neno maler mokalo to komachielo obiro mamirimiri. Daktari wacho no kata ni ma en achiel kuom tuoche kata chandruoge mag wang' manyalo miyo wang' dwaro angolo mondo mi onen makare. Thothne kopogore kod higni ai wacho kata ni achiel kuom gigo manyalo kelo chandruoge gi en higni. Ang'o gini kendo manyalo kelo chandruoge gi? Koro chandruoge gi motemo ga ng'iyo ni onyuoli kode. Koro wabo wacho ni ati seche mo onyuoli kode cha genetical ibo yudo kanyendo. Kwachako aluo kendo nitie joma wawacho ga kaka jok ma yudo ga allergy. Ka buru donjo wang'i, ilo wang'i seche te. Ng'eni seche midunyo wang'i cha, to nitiere kaka iketo pressure mang'eny e kiyo mar wang'i cha. To chances mane te bobo bam cha, be ni malo. Kochako lure kendo wasawacho ga ni jok ma be kendo wacho ni ati joma nigi tuo kaka mar diabetes kata mar hypertension be gibo chako bet gi shida makamano. Korka jok ma be wawacho ni ati maromo kadwa chopo higni 40 ka be ibo yudo ka chako bet gi shida makamano endo. Seche mwachako wach kendo joma tiyo gi simu seche mang'eny. Ka miwinjo ga seche moko ikono ga na jonyuol ni nyithindo gidwa ni giwe simu koro limit imiyo gi dakika ma gitiyo nikech kiwegi mani to gitemo ga focus seche te odwa ni to bed machiegni gi simu kata gi TV. And then kendo ko achako ng'iyo seche moko inyalo hinyruok mar wang' cha. Nitie joma seche moko nodhi e puodho ogwaro wang'e obet gi adhola. Then adhola ni chango to weyo ska kacha chande mano permanent mano be nyalo omo chances manie tim ibet gi shida mar korka wang'. But kwa cha kwa ng'iyo kendo kwa ng'iyo kaka no wacho wach mar neno wacho ni achiel kuom gi en mobam ming'iyo cha. But ibo yudo kendo ni entiere joma ok nen machiegni kata ok nen mabor. Koro ng'ama neno machiegni waluongo ga ni ate mawacho ni short sightedness kata near sightedness. Eno nyalo neno gik machiegni but gik mabor to ok onyalo neno. To mane miyudo ga ni wawacho ga ni myopia. Kiwinjo ni okoni dhi hospital ni nyathi nitie gi myopia to nyiso ni mane chandruok mantiere te en ma ong'eny ga zaidi. And then gi fast sightedness makoro en inyalo neno mabor lakini gik machiegni be kendo ok inyalo neno. Magigo manyalo miyo ng'ato bedo kod chandruoge gi kaka waneno ka en weche mag higa kaka higa medo sudo watiere kod hinyruok mag wang'. Dr. Bildad opimonwa kata ni seche ma isikidunyo wang'i ahinya nyalo bedo kod chandruogni tiyo kod simu mang'eny kata somo e taya matin koro miyo wenge ni strain. Kato historia mar family bende nyalo miyo ng'ato bedo kod chandruoge gi. Ok ang'eyo ni joma gi mathoro bedo kod refractive errors koro so enena mar ji duto te joma mine joma wuone joma tindo joma dongo kaka joma dongo koro wacho ni koro kwa ng'iyo ibo yudo ni kaka refractive error kwa wacho ni ati ok nyal neno machiegni. Korka somo ma ok nyal somo gik ma tindo ka to man to wacho mani ibo yudo kuom joma dongo mostly ibo yudo kuom gi. Koro ibo yudo ni ko chopo higni 40 koka gichako bet godo. But kwa ng'iyo korka near sightedness kata myopia kata joma neno machiegni to ok nen mabor ka mage miyudo ka gin mostly kuom nyithindo. Koro nyithindo ibo yudo ka ng'enyre gi ntiere gi neno machiegni to inyal neno mabor. And then kata mwawacho ni ati hyperopia kata neno mabor to ginal neno machiegni ka bibo yudo kuom nyithindo. Astigmatism ni be mwawacho ni ati ineno ka gik moko obam mano be ibo yudo kuom nyithindo. And then gi presbyopia mwawacho ni mano to wayudo from joma igni 40. Ibo yudo kwa ng'iyo manendo be
ibo yudo beni kendo seche moko gima miyo gach nyalomo shida wenge gi nyalo yudo ni ok ni seche mo wapimi cha to wangi no yudo ka gitene gi power cha romre bo yudo ka chiel ni malo molo moro koro kaka obwongo ng'ato tiyoga seche ma wangi achiel neno maber molo moro cha obwongo ni bodhi gi side ma neno maber cha to miyo koro side mok nen maber cha ok focus kono nikech gino neno mamir koro itano tiyo gi to seche mok iti gi ma neno ma ok nen maber ni mondo mi ng'ato nen ga maber ler donje wang'e donje kiyo mar wang'e mondo chope retina kocha chande retina moko ma wach nitiere leche mamiyo koro golo information kaka neni sani ni dhi obwongo mondo koka neni maber kaka aneni koro koro seche ma moro ma ok nen maber ni ok iti kode chances no bobet mufu niga mang'eny mwaluongo ga ni ati amblyopia to en ma en ga common sana kuom nyithindo e gimomiyo wadwaro ga nyithindo timoga mondo wa correct gini sama chon nikech kochopo bang' igni kaka igni 10 koro ma koro leche gi ka romo maber osetegno koro onge kaka wanyalo konyo nikech koro nokwatimango wamiyo lero donje wang'i mondo stimulate ler mag wang'i ka mondo tim nadi o mondo minen maber ko mano shida ma wayudo ga kuom nyithindo sana magi moro ma wacho ga ni dendi fuon dendi mokitigo da ahinya otedhi dhi obwongo ni okidwar fuon ni koro kapo nono ni en wang' to medo kethore kendo nyalo bedo muofu mana kaka fuoni mamoko mag del kokitiga gi tiende ni ahinya to ote bro dhi obwongo ni tiende ni dendi ok need koro tiende ni go chako bedo beda mayom gi chako bedo ma omich kod weche makamago ang'o ma daktari temo nyiso waka ni kapo nono ni fuenyo ni nyathi nitiere kod chandruok moro amora mar wang' te matek mondo mi oyud kaka inyalo konye mapiyo tok nyithindo kende ji duto te e kidienje gi duto te mag chandruoge gi neno mamiri koso neno mabor ok inyal neno machiegni mane mathoro bedo mang'eny koso odhi adhiya gi groups kaka ne wawacho cha odhi adhiya gi group but kaka wasawacho jo myopia kata jo ma neno machiegni mok nen mabor mane ma en ga common kabisa ibo yudo ni atene ma wayudega to gima itemo tim ga ni nyithindo wanyalo yudo shida ni kuom nyithindo seche machon to kwana wacho ni ati kaka nyithindo inyalo fwenye chon to mondo mi ofwenye chon nyiso ni nyaka watimang'o wane nyithindo koro edha janyuol om nyathi e suptal kata wan kaka organizations mwatiye kuonde mwatiye nitie gi program mwaluonga ni school health program koro wadhi e skunde mondo kanye kuma waboyude nyithindo gi kech iboyudo ni nyithindo from igni 5 gibo chako chances ne ginyalo chako bet gi refractive error edha neno machiegni kata neno mabor wanyalo chako yudo gi e school mano kopogre gi ka janyuol nyalo timang'o omo nyithindo nikech ng'e ka school to wabo yudo gi mang'eny to wanyalo timang'o wanyalo fwenyo then koko watimang'o wakono janyuol mondo ome koro mane nini but mondo mi koro wang'e be kendo en ka ibong'eyo nadi ni nitiere gi shida mar refractive error koro ng'ama seche moko neno mari wasawacho ni ok inyal neno maber koro ineno gik moko mamir seche ma be ichako strain cha ing'ani itemo ng'iyo to bok inen maber leche gi mag wang' be chako strain daktari hapa ni wamake mana kanyo matin nono mondo mi wakaw yito ka waduogo to wadhi chako gi kanyo ranyisi mage makineno tinyalo chich nyaka bedi ni sichako bedo kod chandruoge mag wang' ma ang' nodwar mondo mi tiga ngolo kik idhi mabor kik isud kata matin. Je, wewe ni dereva wa taksi ama mwenye boda? Bas, habari ndio hii. Sasa kuna platform mpya ambayo inakutambua na ina reward efforts zako. Karibu WeGo. At WeGo, you're not just a driver, you're a partner. Enjoy the lowest commission in the market, only 10%. No hidden fees, no stress,
No drama. More of your money now stays in your pockets. Na pia kama unakagari kako idol hapo nyumbani ama kwa kayad, wewe pia omoka na Wigo. Kujiunga na Wigo ni rahisi. PSV license, good conduct, legit insurance, ID na logbook yako. Approval ni chap chap bila drama. Drive when you want, earn how you want, and enjoy the best driver commissions in the market. Download Wigo app leo kwa Google Play Store or App Store, or SMS Wigo to 20425. Wigo, let's go. My dog, G-Dog, I got you, man. I know you're trying to hit me up, right? But the thing is, right, I'm kind of busy at the moment. You know what I mean? Just hold your horses for a minute. Once I'm done with what I'm doing, I'm definitely going to hit you up. You know what I mean? So what you do, take a chill pill, get some fresh air, relieve your lungs, and just hold back for a minute, man. I will hit you up as soon as I'm good, all right? I will answer your call and hit you back as soon as possible. So take a chill pill and relax, my G. I got you. Chill for a dog. Dial *811*500# to get Take a Chill Pill as your skiza tune. Woktich ka woktich wakelo ni don ya wotonaki. Kabinet chario kati chario nyakumunga juang en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek nyakumunga juang en odiochieng' mar mine nyalo kachiel koda weche hera. Awendo kachopo tich ang'wen nyakumunga juang wakelo ni kama nene, yani TBT kod thume mamit mokalo. Furahi the edition and thum kaliech. Loso kapuoyo nyakumunga juang. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndio bende wakelo ni gimiluongo ni Best Yawan. Isepenjorie sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa. Kapuonjane nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Nera nitie. Ninyuo kongo kacha niluongo ni kilap joko wili. Kochakore bombe madongo nyaka gwenge ma iye. Otusenge en pinjo imbo mar oganda kiluonu wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nueng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Kiwacho ni kibedo pinye kom kineno ng'ama lwete fuare kama mano nyiso ni jakano mulo ka pigo sechope bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Machiegni kendo penje laktar kokale Ramogi TV ngima en mwandu. Wantiere kod Dr. Bildad kendo wang'iyo chandruoge mag wang' manyalo miyo ng'ato tiyo kod angolo. Ne wasewinjore ni nyalo chakoro ote machuoka kata SMS, namba mar SMS en 236000. Daktari antiere kod penjo moro kama wuok kuom Jessica wuok Siaya. Jesse wacho kacha ni an gi shida moro matima kosomo mang'eny kata koneno ler ahinya to wenge ne lunge to golo pi okia ni ma nyalo bedo shida mane to nyalo timo nang'o. Koro seche ma wangi lungi kata golo ili kata chwer pi kata obet en makwar kabisa. Mai seche moko wangi either entiere gi allergy kata entiere gi infection mar wang' manyalo miyo koro pi wang'e chwer mang'eny. To ibo yudo mano be kendo seche ma shida no osechako, neno e taya kata ler mang'eny nyalo miyi shida mang'eny kabisa. Penjo machielo wachona kacha ni Ruth oimore penjna laktar ni antiere kod nyithindo 2 to nitiere sama wenge gi golo ololo sate to gi guonyo koro okia ni shida nyalo bedo ni en ang'o to nyalo timo nang'o.
Nyithindo seche mang'eny nyithindo tugoga kuonde to seche ginyalo mulo kamoro to odunyo godo wang'e to seche ma gituge buru cha be nitiere gik mang'eny madonjoga e wengegi seche ma mano osedonjo to reaction ing'eni wang'i be nyaka react gi gik mago gin gik ma kawaida e wang' koro mano ibo yudo ni seche ma ololo wuok kamano mano gisechako bet gi infection mar kaka wang' kuom gik magimulo gi kete wang'i kata ka buru odonjo wang'i to mano bibo yudo seche moko mang'eny be ibo yudo ka en gi allergy be at the same time pono ni gino dhi aming'a nyalo kelo negi chandruok e ndalo mabiro nyalo mo chandruok nikech seche ma ok othiedhi cha to ing'eni nitie kaka iwinjo maber koro isiki dunyo wang'e to dunyo wang' ni seche te ma ok omi yath emibo yudo ka koro kio mar wang'i cha chako bam to seche ma kio mar wang'i cha osechako bang ting'eno obet curve ne kaka ogomo cha ok ber koro obet moro ma steep kabisa machalo mabith to seche mochako bet machalo mabith kamano ende ma iwinjo ka koro achako wacho ni ochako bet gi astigmatism cha kuom koro ichako neno giko mobam seche ma ma ok othiedhi for a long time kio mar wang'i cha nyalo tuch to seche motuch inyalo bet muofu kata nyalo miyo chuno ni nyaka watim ang'o wabi watim gimo miluongo ni corneal transplant kuom mano ka koro odhi aming'a ma koro okine daktari magi ma watemo nyise ka en ni mondo mi gifwenya ni to nyithindo gi gitiere kod allergy marang'o en mar buru koso en ang'o mamiyo gi react kata wengegi bedo kod ololo kendo gidunyo mang'eny kwadoke wang' neno mamirimiri kata refractive errors wang'e ne pod wang'yo ranyisi makineno koro ranyisi namba achiel kaka wach ni ka en nyathi to bo wach ni ok onen maber to seche moko janyuol japuonj nyalo gocho ne janyuol to konyo nyathini seche teko bet e klas to wach no ok onen blackboard koro wach ni ok inen maber cha mano namba achiel nyathi kobet chien to kone gik moko e blackboard kata kete mbele koko nyalo neno oneno maber seche moko bibo yudo kaka nowacho ni ati gik moko mamir kabe ibo chako nikech koro gi ok gin clear over time gichako dok ma neno mare cham chako bet mamir nitiere nyithindo mabe bo kata edha nyathi kata ng'ama duong' nyalo chako neno ariyo oneno gimo achiel oneno ariyo kaka ino bo chako neni ariyo kech ing'eni seche mo ostrain cha to ing'eni wang' achiel ing'eni ok ber molo nyawadgi to ogomo then ibo yudo be nitiere kendo jok ma gi complain gin ga wigi baro giga seche te o seche ma wi bari emomi winjo ga neti bod itere hospital wich bar laktar osacheko wacho ni onge gima ntiere dhiane korka wang' be mondo odhi ocheki koro wang' be nyalo omoga korka wich bar tibo yudo be kendo ntiere joma owinjo ka wang'e ol ga seche te koro seche ma wang'i ol seche te ma iwinjo ka idwa mana nindo ga seche te idwa ni mi wang'i seche te mano ibo yudo then ibo yudo nitie jok ma kaka nyithindo ibo yudo gi squint odano omiyo wang'e kabisa cha koko neno gimoro maber to seche ma ineno kimiyo wang'i ing'eni ok inyal timo kamano aming'a bo winjo ka koro seche moko kendo koro yom mano be ing'eni kendo koro omo kendo korka wich bar cha koro mano wasawacho and then squinting kaka nowacho ni ing'eni seche ma strain cha to mostly kiyudo joma neno mabor to gine gik machiegni ing'eni mondo koro odwa ni mondo ne to osquint koro squint ibo yudo ka wang' achiel wang' bam ka iye irritation be wasawacho ni koro ka seche moko ka iol cha tibo yudo ka wang'i and then idwa ni dunyo wang'i seche te mondo nikech ineno ka ineno mamirimi iwa ni kidunyo wang'i koka mondo koka inyalo neno maber ma ranyisi gi okang'eyo ka gibiro ga dichiel daktari koso gibiro ga mos koro ibiro neno kaka omedo sudo e kaka wang' medo kethore koso obiro ga bira dichiel koso moko biro mos kaka nyithindo ing'eni nyathi seche ma pok ochako skul to ok onyal ng'eyo ni piny ne chal nade seche mochako skul
kata ochako neno gik moko koka koro ochako ng'eyo ni okay gini karo nego bed kama seche mentie class ibo yudo ka odwa kopo nyawadi nikech ing'ene okone blackboard to gigi be ing'eni opogre kuom ji mopogore nikech nitie ng'ama en gimo oneno mamir cha ema kore ibo yudo ka ng'ama kendo nigi astigmatism cha makio obam cha be ing'eno neno gik moko mogomo ok gin kare koro gipogore kuom ji lakini kochakre korka nyathi ibo yudo ka nyathi seche moko ikone ni omna gi chande to okone ni okone maber kata ka entiere skul to ibo yudo ka kaka jindiko en ng'eyo ndiko gik moko mobam kata ndiko gik moko maduong' mondo kokone maber koro gipogore ga kuom ji lakini ma wawacho ni ati kuom gik moko temo wacho ni ranyisi go en ni kolure gi nyathini kata ng'ato en ang'o mo owinjo kuome ng'ama boko ni an awinjo makawiya bara seche te lakini be ka bet e klas to be gik moko sani ok ane maber koro ibo yudo ni seche ma koka gi ng'ato chako kaka nyithindo ka gichako bet maduong' ka be koka owasen obet marach zaidi molo kaka no chako ote moro kawuok na kuom ok wacho na nyinge kata kamano wacho na ni mos na laktar openjo ni en gi shida moro ka seche ma ong'iyo ler mang'eny kata bulb ahinya samoro kata seche ma koriembo gotieno to lights mabiro mang'eny miyo wengene golo pi kata ok nyal neno maber kendo rame ok odwar ni onen ma nyalo bedo ang'o to inyalo konye nade kuom kan ng'ama duong' to ng'eni but ma ranyisi ma common ma miyo ga ji ok nega en kaka allergic infection mana is the common lakini nitie jomoko be kaka nowacho joma nigi pressure mar wang' ng'eni pressure mar wang' embe ng'eni seche moneno ler cha to nyalo chako neno gik moko kaka rainbow ma nyalo miyo koro miyo light no be ok nen maber to seche ma bokinen maber cha ing'eni seche moko inen maber to light cha be miyo koro bet gi shida korka tong wang'i to mano mondo ibo yudo ka be idwa nati mondo pi wang'i ochwer joma be iyudo ka gin ga either gintiere e ndara seche te kaka drivers ibo yudo ni nikech change mar weather no seche te kuonde go nyalo mi ibedo exposed to allergy to allergy by itself omo irritation mar wang' koro seche ma ineno ka koro isechako bet gi wang'i ka gi irritation cha to nitiere lokruok moko ma be dendi chako bet kodo kuom gik madonje wang'i to mano ema miyo koro pi wang'i chwer nikech koro ing'eni wang'i cha react gi gima koro ler iyudo ga seche te en ga shida to ler olure ga gi nikech nitiere shipa mar wang'i ma miyo kaka wawacho ga ni pupil cha koro yani ng'ene momiyo tong wang'i cha expand to dok be matin ko olure mondo omi light madonje wang'i cha kik donj mang'eny koro kanyo kumiyudo ga koro kendo cha rem chako bet godo nikech light mang'eny miyo pupil cha bet matin to ko bet matin kanyo to seche go ma o expand cha to odok matin cha kanyo kumiwinjo ga jatuo chako bet gi rem na page laktar ko kalera mugi TV ka wacho ni ngima en mwandu seche mo wacho ni ngima en mwandu wang'iyo ngima mar dendi duto te onyalo bedo buongo onyalo ng'iyo fuoni mopogore kata kamano ka ogono to waketo maino e weche mag wang' wayudo kacha ni ka entiere kod higni mokalo 40 chandruoge gi nyalo bedo nyithindo ma pod tindo nikech gituge buru kod weche makamago ginyalo bedo kod chandruoge gi samoro anyuola ni gin jogo ma wenge gi okethore ga kotende kod achiel ariyo adek in bende nyalo bedo kod chandruoge gi ranyisi bende daktari opimono makineno to inyalo chiche ni nyaka beni se chako bedo kod chandruoge mag wang' daktari ponono ni wantiere kata kod nyathi masik dunyo wang'e kata wantiere kod ng'at mang'ongo masika neno taya mang'eny kata ok onen maber kata oneno mamirimiri to kothiedhi kata ok oneno laktar koro namba achiel mano wawacho nikech seche moko tong wang'i power go nyalo bet mopogre machano wacho ni amblyopia manyalo miyo be kendo koro ing'eni ok inen maber koro mano namba achiel nyalo bet kuom nyithindo nyithindo be dhi skul to seche ma nyathi ok nen maber ing'eni performance mare be skul be dok piny koro iyudo ka be en kendo koro ok en competitive gi jowetegi
then inyalo yudo beni korka mondo bed gi confidence moro mar koricha be koro bet shida nikech ng'e korka nyithindo seche moko kinen maber ikopo bo yudo ni stigma cha be koro bet mang'eny ng'e ni ginyiere and all that koro ng'e mano be nyalo affect emotions mag nyathi koro iyudo ka nyathi be kaka odongo be koro ok obed gi confidence maber koro jomok nen maber be seche moko ibo yudo ni koro idwa ni ati koro ichako dwa ng'ama konyi seche ma ing'e ng'ama konyi cha be korka kaka ka in ng'ama tiyo ibo yudo ka be korka tich kwacha bo kinyal perform maber koro ing'e kata mapato me iyudo ka be nyalo bedok piny joma nowacho ni nitiere ga gi nearsightedness maneno machiegni but ok nen mabor shida maduonga manyalo bet marach kabisa kinyalo paro no wacho ga to korka wang' tiere retina joma nigi maneno machiegni mwawacho ni myopia gi ma nearsightedness gi ibo yudo ga ni seche moko tong wang' gi duonga moloyo joma population margi emomiyo yudo ka gima oneno cha bet mbele ok bed korka retina to mano nyalo miyo gima luongo retina cha nyalo detach koro opogre tinga seche mopogre to mano kendo shida manyalo omo bet muofu daktari wamake maka kanyo ka waduogo to wadhi ya online mondo mipenja laktar nikech mano e nying chenro ni wadwa ni mondo ming'e to ok inyal ng'eyo ka ok ipenjo omiyo kik idhi mabor kik isud kata matin. Explore Kenya, tembea na View Travel. Feel the sand between your toes on Mombasa, Diani, Malindi or Lamu's beaches. Embark on thrilling safaris in Masai Mara, Amboseli, Samburu or Tsavo. Enjoy Mount Kenya views in Nanyuki, the vibe of Eldoret, Kisumu or Nairobi. Marvel at the wildlife of Lake Naivasha, Nakuru or Elementaita. With View Travel, safari yako iko sorted. Easy, affordable and unforgettable. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Kastambi mang'ur mokalo ema nyalo miyi puonj maberie moloyo Bill Gates. Grow biashara yako na Tasi Pochi Loan. Enjoy easy application na instant approval. Ipate kwa M-Pesa app ama dial *334#. The more you use your Pochi, the more you grow. M-Pesa. Gimomiyo wane waye gi kenyri chongo kata wane go fwenyo wachno bende ni wita kende. Lwedo chweyo. Koro ka sana watiyo gi lwetwa. Rom gi joma oseloko kit ngimagi kendo giseloko pok margi obedo ohala. Bechgi ni malo nikech kaka yudo materials dhi mang'eny. Duto en wach chwech, pok, tich matek kendo tiyo matek. Tim giri mitimo no, kikete chunyi tikete pachi. Mamiyo lek bedo adiera. Pok opogore. Tich ang'wen, saa 2 okinyi kod Sharon Ong'ao. Kick by. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo Ugandawa? Adhi primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kalerte ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafwenyo sigand ngimagi mopondo. Siasa ka ng'amo ywaye maduong' katere siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny opogore kata ng'ama ne nie
duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa. Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod buot nochaka ni bwana sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Magi okin injuries majeraha ma ng'ato nyalo keto kuome owuon. Waparo ni gin majeraha ma oa oko. Jotelo manwa yiero makuru bada. Ripod jotim nonro yango ni Albert Ojwang manyocho tho e lwet obila nyocho yudo hinyruok kendo ne kod ranyisi mar ng'ama ne odeng' ute ma ok ni nonegore owuon. Pesa kolal kata mana ka en 20,000. Jogo biro gi nyamburko ma kila ng'ato ringo kamora mora. Why should that one happen on money but not on life? Jotelo kod riwruoge makedo ne oganda omedo keto liet ne jalup ogai mar obila mondo gwe tao kaluwore gi tho mar Albert Ojwang. Ogol machineries ge obi mondo meji omenyana ka. We will not allow, we will not condone, we will not and we will ashame them. Mutni ne onene od bucho mabei bang' kane otam MCAs moko 8 donje od burano ka itudogi kod chenro mar dwaro thich oko e apisi jatend kweth mathoth. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Gie kidieny wasaya online penjo duto te ma inyalo bedo godo bed thuolo mondo mi go simu mondo mi ipenje laktar. Daktari wadwani mondo wang'e kaka itimo diagnosis mar wanga maneno miri kata weche mawacho ni refractive errors mawacho odiechieng' ma kawuono. To kapok wadonjo e kaka itimo diagnosis kata kaka itimo pimo mondo mi wach ni mae chandruok yena mondo mi amiye penjo moko ariyo. Asaya online nyakwa Ramogi Ojwang penja laktar. Ote moro wacho naka ni penj na laktar ni anjeg ni 40 wanga chanda okanyal somo muma chakre last year kata wacho kata ni omedore kendo sani kata rimbo gotieno okonyal wuode be nyocha ochako wacho ni okonyal ng'iyo blackboard bende okonyal neno maber chandruok nyalo bedo ang'o to nyalo timo ang'o ka to medo kata ni sani kata keto airtime e simu kanyal mani long ni Okoth ka entere Mombasa. Koro koth to manen neno mamir mabiro gi iga mari koro sachopo iga 40 kako nowacho cha ni tiyo mar lens mar wang' mabe konyo korka neno cha ok emamiyo koro okotima kare kako nego bedi koro miyo ni gik matindo gi okonyal so koro inyalo yena kabe simp Betty Betty hello penj laktar. Hello apenjo ni ya chako tina okani mabor aneno mana machi nyaka tudu machi kata gik makaka kaka reno TV ka bise kom to kaka gik mundiko kanyal neno nyaka tudu machiegni kore mapenjo ni gino nyalo affect anadi in future so kane kita chuko wacho ni neno machi neno mabor nyalo kelo ng'ato nyalo bedo lakini kono neno mani kaneno machi okane mabor yani nyaka sudi machi ni kore kane gimo chako tin koro en kom ji man achiel kuom mano wacho ni nigi myopia neno machiegni to konyal neno mabor to mane iyudo ga kuom nyithindo gichako ga chon ka nyathi pod tin to ber ka mondo dhi e hospital mondo dhi opime kech ibo yudo ka shida ni en shida ma korka nyuola to ber ka opime to inyalo miya ngolo mabo miye koro nyalo neno machiegni gi mabor. Odhi e laktar mar wang' mantiere machiegni? Wadogir Okoth mantiere Mombasa? Koro Okoth mantiere Mombasa osachopo higa 40 koro kichopo higa 40 koloko koa kanyo koro kinyal neno gik ma tindo chuno nyaka uket mabor kata ka en simu kata muma mabor kama koko nyalo neno ko bet machiegni kama to kang'no ne koro ni nyaka pime gima timre ga en ni bang' higa 40 maluongo ni presbyopia cha jomok nyal neno koro machiegni kata so sindan bobet shida airtime bobet shida to be olokre ga gi higa mar ji
Koro ibo yudo ni 40 to 45 pogre kendo from higa 46 prabich be nyalo bet gi tiyo gi angolo mar somo cha en namba mopogre. Antiere kod Wycliffe line yena ka sim Wycliffe. Hello, Laktar Wycliffe. Hello. Machiegni? An gi shida mapa. Ok anyal neno mapok tinge Kenya. Nyaka ket wang' lenda wang'a kama. Ok ang'eyo ka daktari winje maber. Daktari winje maber. Onyalo nuoyo penjo. Inyalo nuoyo kata unyalo medo nwa duol mana matin wawinje Wycliffe maber. Awacho niya. Sama chieng' rieny. Ok anen malong'o. Nyaka chal gima rwako ogudu. Mana shida machaka kena en shida mana kata gena ngoma kele. Daktari. Koro kiyo mar wang' nitiere gi leche. Kiyo mar wang' nitiere kaka otiyo. Koro seche ma chieng' thagi cha wadang'eyo ni tiyo mar kiyo cha kaka onego bed cha nitie gimoro amora mosatime. Nitie joma ibo yudo ni pien wang' gi ni okuot ga gi iye. To seche mokuot ga en ga seche moko ka ibo yudo ka obet gi allergy to iye kacho kuot. To seche mokuot no ogwaro tong wang'i. Seche mogwaro tong wang'i onyalo omo adhola korka wang'i kata onyalo ketho kaka wang'i cha tiyo. Seche moketho kaka wang'i cha tiyo cha ler ka ng'eny to ibo yudo ka seche go ibet gi rem kabisa, pi wang'i nyalo chwer, wang' nyalo bet makwar. Inyalo yudo be iyudo ka neno bet chako bet gi shida. Koro mani ng'ene chuno kwa wadwa ni mondo wane. Kech seche mwatiyo gi mashindwa cha to nyalo miyo waneno kuonde mane mantiere gi shida. Ang'o mamiyo ok inyal bet taya chako bet shida kuomi. En ni tong wang'i cha nitiere kaka okoti maber kata nitiere shida moro kendo manyalo yudo. To ka nitie gi kidonda to bo yudo nyaka ti. Koro mano chuno nyaka dhi e osiptal mar wang' mondo wati gi mashin cha mondo waneno. Odhiambo, hello, penja laktar. Idhi nade? Ber ahinya? Apenjo ni ng'ama nigi pressure be nyalo bedo gi shida mar wang'? Ng'ama nitiere kod tuo mar pressure bende nyalo bedo kod shida mar wang'. Nisemule kata kamano nyalo lero ne Odhiambo? Ng'ama nitiere gi shida mar pressure nyalo bet gi shida mar wang'. Pressure kuom achiel nyalo omo be. Wantie gi pressure mar del, wantie gi pressure mar wang'. Of course pressure mar del chambe nyalo omo shida korka pressure mar wang'. Then ibo yudo be ni ng'ama nitiere gi shida mar pressure seche moko ka ok en ng'ama othiedh maber tibo yudo kata ka leche mag wang' korka leche mag remo korka tong wang'i be nyalo chako chwer remo ma be nyalo omo shida ma korka wang'. But chuno ni nyaka be obed ni nyaka odhi opime nikech pressure mar del nyalo omo neno mamir cha. Penjo ng'eny ka daktari. Penjo moro wacho ka ani atiere kod yera mondo miaka Morin Mondi. Morin, hello, penj laktar. Hello. Machiegni penj laktar. Daktari na Baraina. Machiegni Morin. An gi nyathi. Nyathi ni nigi tuo mar wang' mano odino wang'e lokore makwar. Mano ni en gi nyathini dunyo wang'e to wengene lokore makwar. Odwa chalo kod penjo machielo ma bende ayudo ka ani wang' masika ilo to lokore makwar. Chandruok nyalo bedo ni en ang'o? Koro kwada wacho kuom jotuo allergy, shida mag allergy namba achiel ibo yudo ka idunyo wang'e ahinya. Koro ng'ama madunyo wang'e ahinya nyalo bet allergy. Wang'e nyalo bet makwar, onyalo bet kogolo pi, onyalo bet ka ler be thago wang'e. Onyalo winjo ka gima nitiere low kuoyo wang'e. And then pi wang'i be nyalo bet machwe maber. To bi nyalo yudo ka neno chako dok piny korka kidonda. Koro gik mawacho go te, joma nitie gi shida go te
namba achiel kuom gi nyalo bet allergy, namba ariyo nyalo bet be infection be mabe biro gi allergy seche te. Koro magi endi chuno ga ni nyaka wathiedh gi yath. To be chuno be ni nyaka dhi opimi be. Abrana ka usim Caroline mondo mwaduoge diagnosis kachiel kod weche mag thieth. Caroline, hello. Penje laktar. Machiegni. Caroline Sandi Godi. Machiegni Caroline. Ani gi suda na ni adwa kata so. Pole. Wanga kore ni gik moko donge madongo to saluoko kama to boni kuore to wanga rama to kuar ha kaka timonge. Nasebedo gi shida no from last week nyaka kawuono, yani wenge na gikoro gikuar to gidunyo gi to kiluoko gi to gilit to kibuki to kiketo gimoko. Koro chuno ni koro kanen kata maber. To be saying thuolo midhi hospital Caroline? Nasebedo life care Migori. No gimiya yedhe to ginyisa ni en allergy. Koro no gimiya yath mitono. Ilongo ni gentamazine to gi cham ilongo ni amoxicillin. No ginyisa ni mago nyalo bedo mini mag allergy to gi latex no gimiya fran gilango akia nying gi baba. But konya uru ya watuo. Koro ero kamano. Koro kuom mano endo nyalo bet pod wabo mana korka allergy gi infect. To allergy ok unyal ga thiedho allergy. Wanyalo yath momi ona manage mana mondo duok kaka iwinjo cha chien. Nikech kumidake mane nini mari surrounding mari kwa kumidake no buru ibo yudo ga seche te. Koro kwa mi yath to nyalo dok chien. But ibo chako yudo ni kendo ka ichak gima tiere aluora mari cha kodonje wangi to nyalo chako omo kendo shida cha. Koro en gima biro to lal. Yath be kwa mi ingeni yath tekre ne margi bopogre. Seche moko kiwango mano chak kodo chane piny to nyalo chwalo ni mondo chak kidogi mondo chak olok kiwango mar yath. Koro kata ka no bet no samiye yath ber ka be wachako wamiyo kendo dhi ong'iye kendo. But gima wadwaro be ni idhi e suptal mar wang'. Mane gima wa insist ga kabisa. Dine laktar mar wang'. Kech kanyo koro wabong'iyo kaka walui mos nyaka wathiedh shida no. Daktari wang'iyo kata diagnosis kata kaka inyalo fweny ni ma en chandruok mage ni wacho ni wach maduong' en ni jatuo nyaka dhi e osiptal. Ineno chandruok moro amora e wenge ni nyaka dhi e osiptal ine laktar mar wang'. Utimo diagnosis nango to bende wantiere kod thieth. Koro seche ma ibiro e osiptal ibo biro nyaka wakuong wapimi. Gima miyo ga shida mar wawacho ni shida mar neno mamir cha. Edho kinene mabor kata machiegni kata neno gik mobam kata okichak en ni koro seche kaka ibet ng'ama ni kawaida ma onge ga gi shida mar wang' onego bed ni namba matin kabisa cha onene kobet mita 6. Koro ka seche ma mita 6 mane kumono bed ni kachung' ka ende gi mita 6 ma wacho ni 2020 no onego bed ni ka intiere mita 6 to onego bed ni ineno namba. Koro kopogre kuma koro 2030 ka kadhi malo koro okinyal neno bo mano koro machako wacho ni koro intiere gi shida mar wang'. Koro kibiro nyaka wadwa ni som. Ikuongi somo wang'eyo ni to koro wang'i cha opogre nani. Kia kanyendo kisesomo to ineno daktari to daktari dite iori mondo dhi opimi korka ngolo. Seche mopimi korka ngolo cha koro watemo lenses ka. Nikech ka wachi ni ati kaka wachi leta mamalo mar ino. Ka koro kinyal nene. Koro wadani ati seche mitemi ka ngolo wadani wachop koro kuma wantiere namba boro kae ma 2020 ni. Kanye kumonego beni ng'ato ka ng'ato standard mare neno. Koro itemo nyaka ang' seche mang' wachopo kae. Joma be ibo yudo ka ntiere gi korka shida mano wacho ni mar astigmatism cha ma kiyo mar wang' cha boba ntiere gima waluongo ga ni corneal topography. Topography ni en picha mar scan mar wang'.
en obo miyo wani to wang' obam gi koka mane nikech mano be bo miyo thieth mane monego bed ne to wamiyo. Koro kwa wacho korka thieth korka neno to mano namba 1 nyaka wamiyi angolo mamiyo koro ineno maber kiwango mar ne. Tibo yudo kaka joma wawacho mag 40 years ka onyalo bet kentie gi shida mar neno mabor gi neno ma koro konen machiegni. Tibo yudo ka angolo mimiye cha ibo yudo ga ni imiye angolo nyadiriyo. Angolo ma edho piny ko opogre en gi kar somo gi kar neno mabor. To joma be ineno ma osabet ka osawakomi waluongo ga ni progressive lenses. Progressive lenses gi ng'eni en ok onyal neno okine kuma opogre cha but korka somo cha nigi piny. Koro ibo yudo kamano be wamiyi angolo. The same to nyithindo ibo yudo ka wamiyi angolo. To seche ma nyithindo mano wacho ni nitie gi astigmatism cha ibo yudo ka seche moko angolo nego ti godo lakini kiwango mar neno cha osakethra ahinya. Koro wadwaro ni watim ang'o? Watimo laser komondi. Mibo winjo ga ni nitiere joma osabiro suptende wagi bo winjo koko ni onego timne cross linking. Koro cross linking no ema inyalo tim and then nitiere joma be ma ok dwa angolo ma be inyalo mi ang'o contact lenses. Koro contact lenses ka be konyo korka correcting koniendi. And then ng'ama no wacho ni ma seche moko ma wawacho ni korka neno cha osabet ma kiyo mar wang'e cha ok othiedhi mosabet mabith obiro mabith ka ochiegni tuch to bokonen maber tibo yudo ka koro wawacho ga ni watimo corneal transplant. Koro iketo ni ma igolo imiyi koro iketo ni kiyo moro mondo mi otimang'o mondo mi inen maber. Thuolo emomaya wang'a Dr. Bildad kata kamano duoko ni erokamano makende kuom yudo ga thuolo biri puonjo wa kendo nyisowa nitiere gik moko makineno kata kuom wenge ni to ber kineno laktar mapiyo piyo. Ponono ni ng'ato dwa tudore kodi inyalo yudi kanye kod namba mar simu kinyalo miyowa bende wanyalo duoko erokamano makende. Okay. Koro korka thieth sani antiere Nairobi. Ginyalo biro Lions, Loresho kata ginyalo dhi Lions Empisha Town Clinic, Southfield Mall. Mago kuonde ma ginyalo yude thieth korwa. But antiere Loresho, the main facility. Ginyalo be oro SMS kata ginyalo go simo. Thothra ang'eni seche moko ka maende simo bet ga mang'eny and then giseche moko be watimo operations koro yuda be nyalo bet matek. Lakini ginyalo tiyo gi message be but namba mar simo en 07 29 77 4815 0729774815. Koro ginyalo go simu kata ginyalo oro message. Erokamano daktari aduoko erokamano mathoth. Ageno ni wabotudore kendo wagoye mbaka kotende kod weche mag wang'. Kabisa. Ne daktari marwa Dr. Bildad en laktar molony e tuoche mag wang'. Ochiwo namba inyalo tudori kode. Ne oganda duto temo keto chenro ni kanyakla mobedo maber kama oting'o producer na kachiel kod director na erokamano mathoth. Ne in jahera mar chenro ni kiko beda mbaka to kelo kroke kit ngima wa nikech kawa wacho ni ngima en mwandu. Aniluonga ni Ruth Otieno nyaka kendo odiechieng' machielo oriti uru masane. exactly is Koro? I just received my cash from Koro. Just quick and easy. The euphoria around town is crazy. Download Koro and say hello to easy lending.